Johala e chiro mobambo mayudore sub county ma Kisumu West ywak ni midhiero mar pi ma osebedo ka onge chiro no kuom thuolo malach kama endi osekelonegi pek mar timo ohandgi mapile ka pile. Johala go wacho ni onge mar pi no osekelonegi chandruok ahinya to johand alot gi rech manyaka luoki kapok ousi e chiro. Gidhi nyime ka giwacho ni gin kaka johala gidwaro ni okelnegi chenro mopogore opogore mar jiwo ohandgi kaka yore mag kungo gi ohala. Awaywago wach pi kabisa nikech minewa matie chiro kagi gidwa ni kapok ging'ado alot iluoko alot, ka gibiro gi rech ichwero, rech iluoko. Koro pi gin go gi tabu kabisa, ema wakwayo joma nyalo konyowa kata kaka josiasa kata MCA wa kata MP wa mar constituency konyalo donje mondo konywa mondo giwanwa pi nikech wan gi pi kwao kama chiegni. Ginyalo biro, tabu ma wan go en pipes ma ok wanyalo afford kaka jochiro mondo wang'iew pipes magolonwa pi kwao kakelonwa ka. Nyaka iluok alot maler ikawo ndo idhi manyo pi mondi kumidhi manyo pi be onge, samoro kidhi tido ka line ng'eny kuro, sani mar biashara bende timre nade bende kalo. Kaka johala ok wanyal bet kama onge pi, waonge gi pi to pi no e gimoro amora, pi e ngima mar dhano. Ng'ama jiwa onge, wayudo ko onge gi support madang jiwa. Wano kaka mine matindo, wan mine matindo mahitaji wang'eny nikech wan mine matindo, achiel ariyo adek nitie monego watim, to wayudo ka achiel ariyo adek monego watim go wayudo ko wadok chien nikech sirikandwa mantie ni ok ong'iyo mondo ng'e ni mine sani ema nyalo. Koro kaka an Mama Samaki ma uso rech, aneno ni sirikal mondo konywa korka business. Ong'e kaka omako bad mine mondo mine obed gi maendeleo.